Dr. Mark Matunga, celebration nitie richo? Celebration onge richo. Mano margi ma gin godo e ODM kuno. Koro mano kapani en tabu. To bende ODM nigi achiel ariyo adek ma ginyalo kwano. Kata waduto te, kata an bende nan ja ODM. Adonjo mana e UDA bende mana machiegni ka. Kata king'iyo sani koro devolution piny loch gwenge ma koro wan godo. Mana e teko mar ODM. So nitiere gik ma ODM osetimo. Kata obedo ni goal namba achiel cha pod ok watimo ang'o. Pod ok oyude. To bende nitiere kuonde ma wasekale ma ochopo machiegni. Inyalo paro kane weche mag ombulu odhi ma wayudo prime minister. Ok en kom matin. Ok en kom matin. Koro kika Eric wach ni onge gima ODM osetimo ang'o. Oseyudo. To adwa duoko kamoro kanyo ma Eric wach ni Ruto to ng'eyo siasa tich motame. Tich ma Ruto tiyo en tich siasa. Koro ne kaka diang' ong'e siasa mober e weche mag siasa to tich ok onyal timo ang'o. Tich to ok onyal tiyo. Ok ang'eyo ni otiyo gi ratil mane ma bende wan e ratil kawuono to kang'e ni ratil mane ma Eric tiyogo mowach ni Ruto tich otamo. Kanyo obro lero. Anto kana ni Ruto tich otamo. Nikech kade ni tich otame de koro sani ok en president. To sani weche mag riwruok mag party ma kanyo ta yie gi Eric kabisa. Nyaka wang'i mbele. Nikech dong' wabiro 2027 ka. 2027 ibro yudo kata be mata anyiso ga ji chon ni inyalo poni kata UDA ma koro sani wa support ma kata ana support koro onge, koro en gimachielo mopogore nikech kaka wadhi ni to odhi bedo gimachielo. Koro inyalo kasori kanyo ni an ja UDA, an ja ODM, to kwachopo kanyo to kaka dhano riwore ni, kaka jotelo riwore ni, formation machielo ma dhi wuok tema idhi gode ombulu manyiso ni atonga mayot emiyombo godo koth. Koro kadipo ni ODM en atonga mapek to winjo kanyo bende nyaka watim ang'o. Nyaka wang'i nikech kamoro yombo koth mar ng'wech bitieko no emotimo ang'o emotamo. To Raila osetimo gimoro. Ineno gima koro Gideon paro sani ni. En nodhi otime mbele. Kacha emosekelo pogruok achiel ariyo adek ma kata wan bende kaka oganda waneno ni pogruok nitiere kaluwore gi kata kombe ma wan godo. Koro ka tich ang' notam nyithiwa motimo ang'o mokete kombe nikech wan gi internal security arita kwe, wan gi bengi mar dech pesa, wan gi budget, wan gi stima, mago kombe ma wan godo. To bende luwore gi nyithindo moket kanyo nikech ing'e ni Uhuru tendo Uhuru cha. Ing'e ni nomiyowa ministers. To nomiyowa jok ma weth. Apa ni be achiel kuom jok mane chiwo kanyo motegno mane tiyo ne en Magoha. Jok modong' ing'e ni ok nyal paro ni ne gin ng'ageni. Ang'eyo recho mama. Dogach ni ok nyal paro ni gin ng'ageni nikech kaluwore gi gik mane ok gitimo ang'o. Ok gitimo. To Ruto nyochoko chir moro ka. Kata wawacha ni Ruto tich otamo. To nyochoko chir moro ka ma you must be a serious leader. Nyaka ibed jatelo motegno kabisa mondo itim gima nyo Ruto timo. Mokawo arita kwe omiyowa kaka oganda. Ochako kawo bengi omiyowa kaka oganda. Onge economy manyalo dongo ka onge teko mar stima. Teko mar stima no emomiyo China noketo industries mang'eny omiyo gigero gik moko mathoth ma kata America bende ne timo ang'o ne kawo kuom gik moko. Koro mano bende ochako duogo timo ang'o okawo omiyowa. Ng'e gik ma oketo thurwago kata kombe moketo thurwago luwore gi jotelo mantiere ma mano nyiso kit chir ma Ruto ni godo. To wang'i kwan ma bende Ruto goyo nikech king'iyo mbele ka kata ero celebrate 20 years mbele ka to Ruto gi Raila dhi bedo kanyakla. Gideon ero setimo ang'o oseriwore kodgi.
ng'ima long'o Uhuru bende bro timango bro donjo kanyo kaeto kata wuod Kibaki cha bende bro donjo ka manyiso ni mbele kaka kadhi ere no okawo jok mane luongo ni dynasties gi correct okelo gi oketo gi ka Eric mate motieki kanya mikela otieki yes mane siasa mabende go nikech dynasties go ingeni simoko be nyalo chendo gin ne ging'iye ni manie hasla manga maonge ngama to en mano bende achiel kuom kwan mogoyo osekete wakany Raila nika Uhuru nika ng'ini jo Uhuru mang'eny mabende nitiere e sirikand Ruto ja agriculture cha Kagwe ja trade kani ge joge mang'eny moket ka mokoket kata mana Moi makoro gini orwakni en bende nitie joge moko mibro gwel achiel mabende bro timango bro donje e sirikal koro en osego kwan modhi godo mbele kik ng'ato bed gi shock ka uneno ka Ruto ko Uhuru bende timango odonjo ka okay kaeto koro ji dwa dhi mbele kacha ma wan gi manyaka watango ni ka joge donjo te no kuonde wa mosekao okwawe mane part of negotiation kanyo wasekava okwawe koro achako timango omanyo wana moko nikech 2027 to wadhi gi Ruto e debe maka Eric nigi paro machielo to nyalo bedo gi pache en ng'ama osiepna bedo gi paro mopogore 2027 aneno ka Ruto mwadhi gang'o mwadhi go e debe to winjo go kwanwa chon okay kwanwa chon mowinjo wago George mato very important ni neno gimanyo timore weche manye wacho turgi kiture Kindiki manyo iwacho mag 2032 maka gidwa pangore kendo sore manyo wacho gi kanye ma wachak goye kwan wachak goyo kwan ni ere kaka wapangore mondo mi watimango gi Ruto Ruto ni mo pangore go Ruto ni mo pangore ga panga ka wakalo 2027 ka 32 kacha koro wachomo kanyo ter abro pimo ne gik mabro timore all right